Wadhi e kaunti ma Siaya kuma obila ma Bondo osechako timo pedha ne jonjore moko adek momanore kod magina. Jonjore go nokwalo pesa e duka moro mar M-Pesa mantiere e bomano. Jalup komanda mar obila ma Bondo Ibrahim Kosi owacho ni ginono tipo ma CCTV mar yudo go jonjore go mane oweyo apiko mane gichano ringo go tok timo tim makamano. Joneno owacho ni jokuoge go nomonjo dukano sa 6 odiechieng' kendo lal gi kwan omenda ma pok oyangi nyaka sani. Jodak go bende dwaro mondo obila omed chenro mag wuoth e bomano ka giwacho ni kuo medore. Kwayo sirikal ma Bondo ni mondo yie konyo nikech security ma Bondo ka osebedo marach. Dani maji oyai magi mi maji wakia. Gudi chinga langa magi mi maji beta mowangwa. Jogi maji jogi nego ji. To sirikal nitie to linga. Ko rumo mi joma mayo wagi thuolo no polisi mondo bi owuog oko magana ka polisi mana je ka gisengere gira hiya kabisa to mondo mi owil gi mondo kelo mawelo mondo dil gi joge thoroughly. Wadwaro ni mondo security ma Bondo obed maber nikech waol gi security marachni. Jogi sani ga piko mar 150 gi abich. To jogi biro marach Bondo ka kochopo gotieno gimoro sa achiel sa ariyo kama ibo mana ka japiko kali giloro jomoko gi chien to jomoko nigi mbele to ka gibeni ng'ato loro customer ne dene to jogo va miya